Hello. Nang. Mera ne. Le, mera. Ne tira Mosco mondi. Aduogo ni baga simbi no. To nango nyathi manyako. In mana dala iboe ka tu. Ngambe an mana dala ka boe. Awacho ni ne lora ne sim no kijana. We matin awacho lor sim. Iwacho nango. Ingeni wachni weche ni oromo e gweng ka in. Weche na oromo e gweng ni. Weche na oromo e kor gweng ka nade. Sani jaduong' chanyo nokelo na ni ke timo kiango ne kianga. Atimango. In landi ka isiko ni sate idwaro loko ji mana kaka ng'ama loko ngeti ka nindo. Dongato damani se. Apendi ni awi matin. Nokuongo miya pesa. Donga chuli pesa. Oji eminge kelo miya pesa. Ipani no kaneni secheka. Be. Ne. Mera ne, we matin. Karibu. Tere wiwa mo. Chonga muchu. Mawe rigo do wiera. Nyakoni. Wugane oko. Aknge nyaka wuonu te anga ko sim kamine no ni. Angle bakumu dhi. Wugane oko ka nyako ndege. Okilenga kuodni. Kuodna. Ya, we timori kamano. Sani ng'ama ng'ongo. Ya ng'ongo. Okanyal bedo ng'ango kisiki kelo ji, ikelo mone ji e gweng ka. Ne ikuodo wiya gi wendo. Neno ka wendo sedo. Ikuodo wiya. Akuodo wiya pesa. An mokuongo an gima dwaro miya pesa. Ne we matin. Awacho ni adwaro pesa. Pesa dhi mi. Adwaro pesa. Pesa dhi mi. Ko onge pesa. Ne nyako ni. Pesa. Ne ikuodo wiya. We matin. We mula okambasni. Ne. Wugane oko. Omera nyako matin. Achai mina nono yae. Achai miya udala ugo oyae. Onge. Omera wi matin. Nyon kaya cha. Anyisi ni ang'na gonye polis amina nyon kaya cha. Anyisi ni kuodo. Awacho ni nyon kaya cha. Ne awacho ni nyon kaya cha. Ne nyako ni. Ang'na panye pata di. Inbe do. Adi kama. Eri kaya cha wi matin. Mama ne mikelo sani. Mae minoda. Mane mikelo sani? Mano dhi chato ne mane? Maja no nyamera. Ere kaka nyamera we matin ing'eni ya ok wiya kubacha ok tin. Ne nyako ni wuog oko? Ne. Bed mos. Ne omera ne. Bed mos ya. Ing'e gima adwaro pesa. Ok inyal pedo ni pile in ikaw pesa iketho nyiri to ok inyal chula pesa. Pesa dhi mi. In linga pesa dhi mi. Imiya karango? Pesa na mi. Awacho ni imiya karango? Pesa dhi mi. In beda ot ka. In beda ot ka. Awacho ni chung ka. Winj gima wacho. Ne nyako ni. Adwaro ng'eyi maber. Iya kure? Ne we mako bad nyako no. Choke. Anyalo pami e tok sa. Ne iya kure yi. Inya kanye ti wuod inya kwa baba unyinge ng'ati inya kanye. Kur kanye. Donga to kanya gweng kare. Inya kanye. Ana ya mapo. Wuoi ni ing'e gi karango? Ine michamo pesa ne kijana ni tiyo ok ochul rent. Otiyo ok ochul rent. Ine misiko kichamo pesa. Jaduong'. An jaduong' ana makata komiya pesa. Kore ne mongi kumotere pesa. Love is blood ya. Gumi wacho ma. Mera we matin an gima dwaro en pesa. Atieko gi full stop. Pesa ema dwaro atieko gi full stop. Koro. Ne. To kikaw namba ne chande, yani yor ne badai. Ok, awacho ni adwaro pesa kas ka onge adhi kodi. Ne. Awacho ni ka onge pesa tadhi gi nyako ni. Miya pay bill ni cha yawa. Aya ndiki. 971234910. Account number 60094568. Sawa. Koro awacho ni adwaro kas, ok adwa gimore pesa. Kare dwang'o ni somo na account. Ng'i. Bianeka. Kazi dhi kore. Luyo. Koso nyochi da senya. Ne awacho ni we mulo bad nyako no. We mulo bad nyako no. Awacho ni adwaro pesa ne nyako mbed ka. Ok inyal buo ni pile ikuodo wijo gweng ni kelo sate iloko ji sani ka gima ichalo ng'ama loko lawe gweng. Koro gimitimo we matin. Adwaro pesa ka onge ana full stop. Atina nyisi ni atiyo gi full stop. Karibu. Ne nyako.
Ineno chike. Chakuot. Luyo ne. Awacho ni maoda gimetim rieyo. Idhi many pesa. Many pesa iduogo joma na kaka wan gi nyakoni. Dhi many pesa, iol kata osiepeni iduogo yudo ka wan gi nyakoni. Donga seoro ni pesa ma message oduogo. Idhi yudo ka wan gi nyakoni. Dhiyo. Ne nyakoni. Awacho ni dhiyo. Ne be. Ne. Dhiyo. Iwuoka. Wuoyi matin. Well, dhiyo gol ni pesa. Awacho ni ne we lweri koda mang'eny ng'eno kambas ni an ambas wuoru. Luyo idhi many pesa ikelna. Kora dhi manyo pesa. Awacho ni dhiol kata osiepeni ikelna pesa. Kaka wache no, atieko gi full stop. Adwaro pesa. Pija wegi. Luyo do ngito pesa midechi. Ngani wabene pesa midechi. Ai moki ja. Ano pesa ni pesa kata ni mali. Ya. Magi mo jamie. Magi mo. Ya.